chwango mwandu gi okinyi makawuono. Kama sira makamano timore juma achiel kende tok mach machielo bende wang'o mwandu gi. Oganda moko tudo mach makamasno ero gi ng'anyo makawuono kaliekore ni nyaka beni poklo mag iro malungo wang' mane obila odire alworano ema no mako mach. Kare kamano obila pok oyango ler ewi wach makamasno. Ng'anyo ma Kisumu nochakore okinyi makawuono koganda moko ne oyudo hinyruok ka giyudo thieth Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital Kisumu. It is called violence. Mathoth nokudore e udi ma ok giwuok oko ka tijegi bende nodeko e kaunti ma Nairobi. Ripota marwa Chris Owino miyo picha mar ng'anyo manochako menyala makamkunji kod apaya moko e bomani. Chris Owino, kinyalo nyisowa ni to chal mar Kamkunji chal nade? Be jopiny noyudo thuolo mar donjo e pap? Koso kwan mar obila manone okinyi nogeng'o jopiny mane ok gidonjo Kamkunji? Kamano Milton mana ka iselero ne nyikwa Ramogi wabiro ni achiel kachiel ko ke alak mar historia alak ma Kamkunji grounds kama odiochieng' makawuono obila mana kane gisingo odiochieng' manyoro ne gibiro tiyo kod gigo duto ma gin go mar neno ni onge romo moro amora mar siasa mobagi alak ma Kamkunji grounds. Odiochieng' makawuono obila ne odino ne johera mag Azimio mane temo donjo e alap mag Kamkunji grounds. Ka inyalo neno toka kae mae alak ma Kamkunji grounds onge ng'ata ma oyiene ma donjo kaka joma romo kod jopiny ka obila ne chakruok gokinyi nyaka sechegi pod gidhi nyime kod diro iro malungo wang' mar gayo johera mag Azimio mane owuok mar mondo odonj e alak ma Kamkunji grounds ma en achiel kuom kuonde mar riwruok mar Azimio ne onego timi romo kod jopiny. Chakruok gokinyi ne en ywaruok matin e kind jopiny kod obila, kata kamano obila ne otiyo kod teko magin go kendo gayo chenro moro amora mar jopiny donjo e alak ma Kamkunji grounds ma nyaka sani ka inyalo winjo en mana muoch mar iro malungo wang' ma obila medo dhi nyime kod tiyogo mar neno ni onge ng'at moro amora ma odonjo Kamkunji grounds mar twak kod jopiny kata romo mar josiasa kata romo mar jopiny madhi nyime Kamkunji grounds. Kama antiere ni en wang' apaya kata junction matudo apaya madhi Shauri Moyo, apaya madhi Jogoo Road kod apaya madhi gwenge mag Eastleigh, Pumwani kaachiel kod gwenge mag Shauri Moyo. Ma en apaya ma odiochieng' ka odiochieng' kata kinde ma pile ka pile en apaya ma osebedo kadich mokalo. Kata kamano odiochieng' ma kawuono wang' apaya ler, onge geche mating'o jowuoth makalo e wang' apaya ni, ma king'iyo kama mbele kucha ntiere kweth moro ma bende owuok oko mar neno ni jogo mabiro timo ng'anyo ok bi donjo kendo ketho mwandugi kendo gichung' e malo kokocha mar neno ni poni ntiere ng'anyo kakae to mwandugi ok bi kethre odiochieng' ma kawuono. Kendo obila kaachiel kod jopiny ma bende kata jo ohala ne owuok oko mar rito mwandugi ewi mano ma giwacho ni ok gibi yie kendo mondo mwandugi okethre ka ipimo kod kinde machien ma mwandu mag jopiny ne okethre. Gima wanyalo wacho Milton en ni odiochieng' ma kawuono gimopogore kod ng'anyo ma kinde machien. Odiochieng' ma kawuono ne ntiere winjruok e kind jopiny kod obila e seche mag okinyi. E kinde mane jopiny oneno ka obila ochopo, ne gidhi giloso kod obila kendo ginyiso obila ni wan gimokelo wa Kamkunji grounds en wach mar nyiso piny owacho mar Kenya Kwanza midhiero ma wakalo e ka jopiny. Waonge lweny kod piny owacho mar Kenya Kwanza, waonge lweny kod obila. Ubene kik uchilwa kod magina nikech lweny manie kindwa en lweny mar nyiso piny owacho midhiero ma wakale kaka idho malo e pek mar ngima
kachiel kod idho malo e weche mag chiemo, kendo gikwayo obila mondo omigi thuolo mar timo ng'anyo margi e yo mamuol ma ok giketho mwandu mag jopiny kachiel kod kelo lal mar jopiny. Motelo ne mano bende ne gibiro kod notice board magi bao e oko mar Kamukunji grounds man kod chike adek ma ipimo kod chike 10 mane Musa omiyo oganda jo Israel miluongo ni 10 commandments kod dho ngere. Ma Kamukunji grounds gin chike adek madito. Chik mokwongo en ni onge kwalo gir ng'ato. Chik mar ariyo en ni onge chielo japiny kod magina. Chik mar adek onge diro iro malungo wang' kama jopiny nitiere. Mago chike adek ma ne jopiny ma Shauri Moyo e alak ma Kamukunji omiyo tend obila odiochieng' ma kawuono. Kata kamano mana kaka dhano bende seche moko dhi ataro kod chike 10 mane ruoth omiyo Musa mondo mi oganda jo Israel, obila bende ne oketho chike adek ma omigi kod oganda ma jo Shauri Moyo kata jodak ma Kamukunji. Nikech mokwongo chik ma obila oketho en diro iro malungo wang' kuom jopiny, ma en ataro kod gima chike mane jopiny omiyo obila. Kata kamano kuom thuolo mar ariyo kendo jopiny ok oyudo thuolo mar donjo Kamukunji grounds. Mano gima wanyalo wacho. Kata kamano obila bende odiochieng' ma kawuono waneno ka ok giti kod teko mathoth e kedo kod jong'anyo, ka gima gitemo neno en ni poni jopiny ochung' kar tiendgi mar kelo lweny kata kelo ywarakruok, gitiyo mana kod iro malungo wang' kachiel kod nyiso jopiny mondo dhi e tijegi ma pile ka pile. Manyalo wacho ni ma en giminyalo wacho ni biro kaluwore kod seyo mosewuok e migepe mopogore opogore mag piny owacho, riwruoge mag kedo ratiro mag oganda kachiel kod riwruok mar jombetre mag pinje jowagunda mane wuok oko motegno mar seyo obila kendo kwayogi mondo giwe tiyo kod teko mathoth e rakruok kod jopiny kaluwore kod ng'anyo ma chien ma oseweyo ji mohiewo 15 ka owito ngima. Godiochieng' ma kawuono obila otemo mana tiyo kod iro malungo wang' kachiel kod loso kod jopiny mondo dhi e tijegi kar kelo ng'anyo kata kelo tulo kod obila. Mano ema dhi nyime nyaka sechegi ka inyalo mna winjo muoch mar tear gas kata iro malungo wang' ma obila temo tiyogo mar neno ni gigayo jopiny mondo kik dhi nyime kod donjo Kamukunji grounds. Milton. Chris, mana penjo achiel kende, ponono ni dine jasiasa moro amora to moloyo mag Azimio mano obiro machiegni gi Kamukunji? Milton, mana nyalo bedo jamiriambo. Onge jasiasa moro amora mane waneno e alak ma Kamukunji grounds. Kamukunji grounds kawuono en mana jopiny mane waneno ka lidho genga alak ma Kamukunji grounds kachiel kod jofwamb weche kachiel kod apisas mag obila. Mago e joma waseneno e alwora mar Kamukunji grounds, jodak ma Shauri Moyo, obila kachiel kod jofwamb weche. Josiasa moro amora ok waneno Kamukunji grounds. Milton. Erokamano ahinya Chris Owino, wageno mar yudo ripot mar dimba koromo saa 1 mar otieno. Ka wadhi nyime en ni jodolo medo jiwo duondgi e wi lwasi mar siasa mamedo tedore pacho ka. Kane giloso gi jofwambo okinyi ma kawuono, jodolo ma kopere nokwayo jotelo mondo ochiw thuolo ne twak mar duoko kwe pacho ka. Jodologo jiwo ni kwe biro jiwo achiel mar oganda kod dongruok mar piny Kenya. Kenyans and our leaders must be willing to listen to each other for the sake of peace of our country. We condemn what we have seen simmering as ethnic-based violence spotted in some parts of our country. We now make this passionate appeal to the President William Ruto and Right Honorable Raila Odinga to give dialogue a chance. We demand the failed bipartisan talks should be resumed in a different context that brings on board the religious leaders and some eminent persons and bodies. We, the Catholic bishops, strongly condemn the police brutality inflicted upon innocent Kenyans during the demonstrations. We understand there are criminals who disguise themselves among protesters to vandalize property,
steal from people, injure and even kill people in their evil schemes. These are the ones the police should go for to ensure peaceful demonstrations are conducted according to the law. We want to emphasize and express a firm stance against such acts of violence and abuse of power. Police have an obligation to deal with criminals disguised as demonstrators. Police cannot take advantage to brutalize innocent Kenyans. Such acts are unacceptable, must not be tolerated under any circumstance. The lack of transparency and accountability of social funds during COVID-19 and drought has aggravated feelings of isolation and neglect. To restore trust and address the concerns of the people, it is imperative for the government to actively listen to the plight of Kenyans, provide clear and honest explanations for unfulfilled promises, and prioritize policies that alleviate socio-economic burdens. We call for adherence to the rule of law, both for the citizen and the leadership. This includes respect for court orders and rulings. Jagoro maduong' madun bura mar UDA Cleopas Malala otelo ne jokanyo moko mag kweth mar Kenya Kwanza e kwedo ng'anyo mag Azimio One Kenya Alliance matimore bombe madongo e pachoka. Malala jiwo ni Azimio nego mi sirikand William Ruto thuolo ma chopo kare singo mane gichiwo ne jopiny. Malala kod jokanyo mag Kenya Kwanza ne loso e boma ma Kakamega. Sisi hatukatai mtu yote kufanya maandamano, lakini kuharibu biashara za watu, kupiga watoto wakienda shuleni, kuumiza wamama na kuua vijana wetu, sisi tumesema hiyo haitafanyika hapa Kakamega. Sisi hapa tunataka amani, tunataka watu waendelee na kazi yao, tunataka town yetu ya Kakamega hii, zile miradi ambazo zimeanza hapa za kuunda barabara hizo zisichomwe. Mambo ya sisi kuunda barabara na watu wanaanza kuchoma barabara ni kuharibu town yetu. Jambo la pili, mimi ningependa kuomba viongozi wa upinzani, tafadhali wapatie rais nafasi ya fanya kazi yake. Jatend piny Kenya William Ruto oyango chenro mar pi maduka moja e alwora ma Kinmungu e kaunti ma Kericho. Gavana ma Kericho Eric Mutai olero ni chenro mar pi no nomuonyo omenda maromo bilion 1.2 kendo notime kuom tudruok gi sirkal mamalo kod mano mar kaunti. Chenro no igeno ni biro chwalo lita milion 13 mag pi odiechieng' tok yawo chenro mar pi Kericho. Migosi William Ruto bende nodhi e nyasi moro e kaunti ma Narok. Weche tuke ni jadhong' marahuma Conjestina Achieng' wacho ni sani koro ikore madok e adhong' bang' chango maber. Conjestina osebedo ka yudo thieth kod hocho e kar hocho moro Mombasa kuom kinde buora. Sani koro osechako orako e bwo coach mare Humphrey Somendo, ka Conjestina wacho ni pok notiekore gadhong' kendo ni mae sa manyaka koro dog